gini mia mach moroka oila mokwongo adwacho ne Easters this statement mawacho ne there's no jealousy among women there is. It is her opinion, I respect, but from where I sit and pok noringo kom senate ana seringo kom senate I experienced that from my own women flow nyaka campaign managers maker mane gin mon godi chengin kodi gotieno giwacho mach ok nyalo gidhi ka opponent ni koro any revolutionist chunga kende revolution mara madwa timo adwacho ni mine kikwang'i ni Easters ntie ODM kata Easters ntie UDA kata nyaminwa ni ntie KANU wang'i uru wa identify mine manyalo chung to wakon gin you can also run as independent inyalo chung ana chung as independent wang'i uru ni mae oken miyo midwa nindigo abe ng'ato nokonen koko nind kodi to kinyalo yudo gimoro an onge ng'at mabo nindo koda nikech wach siasa gima dwacho mine wawachuru gini to gini adwacho ni gikete chuny gini 2027 ok bitimore. There are truths and there are non-truths. One face no tackle leadership from the grassroots kwa di malo. Mine manyalo sani wala gi up. Wachak chango pesa makonyo mine gi. Nikech siasa mar Kenya enadie ka onge pesa onge kumidhie. Adwa konjia dira. Manotelo gi pesa. Kama oganda ochomo. Dina kiani nyame ma seconds apaga bich kende. Gino minyalo medi kata pradek. Gino mutimore Kisumu kato banga ngaduogi ni mondo akwanye koso de Migori kato angwa duogi. Where watch gimo. Especially ngamo wacho niya ni mine okonego miya gik moko gimbe gidonja e pap mondo gigore mondo giyud gima giyudo mano tadier to nitie gimomiyo affirmative action itimo nikech historical injustices mine okosebedo e okang' magi gine siasa emomiyo itimo affirmative action mondo kelgi at pa mondo ginyal participate kendo edwaro ni mine wabed gi a critical mass emomiyo wamanyo 2/3 nikech nitie gigo matimore e od bura ma samoro ka onge mine mang'eny moromo to iyudo ka weche madil gi oganda kaluwore gi mine onge ng'ama dhi wacho. Omiyo mago e historical justices ma chike dwa correct. To adwa kendo ni awach niya, siasa to en kedo. Kaki yunjo nyaminwa ni wacho ni. Siasa en kedo nyaki bed confident, nyaki ng'e gimidwaro ibed focused, nyaki chiuri. Makionge gigo to kare siasa ok gima inyalo timo. To ang'eyo ni mine nyalo nikech ngilu no nyalo. Ang'eyo ni mine nyalo nikech Phoebe Asiyo no nyalo. Phoebe Asiyo donge nogo okiki amayo piny. Mane chief whip. Ndalo Moi. To ndalo go ing'e ni mine ne onge the tools ma wan go sani. Grace Ogot nyalo. Grace Ogot gini ne nyalo. To ne gin mine ma ne onge kata gik ma wan go sani. Omiyo wan onego bed ni watimo gik mang'eny moingo gi. Nitie mine mosetimo monego nyiswa ni wan bende wanyalo. Omiyo wadonje siasa kikwaluor nikech kionge e mesa mar siasa to ng'eni gik moko midwaro ni monditigo be okibibedo go nikech samoro chuo wigi wil. Nitie ndalo moro mane nitie function moro to chuo ema no organize function no. To pare ni chuo no organize function maber ndi to gima wigi no wil go kendo function maduong' nyasi maduong' moting'o jomoluor madongo ni wigi no wil gi pimodho makoro ji obede nyasi momor to koro riyo nego ji nikech mama paroga details emomiyo mine nyaka bed e siasa mondo oked ne gigo ma oganda dwaro. Erokamano ahinya. Nyakoro ge jwang katin bende wayawni layo mondo medoronwa ote magi ka ikonwa ni yudowa e yo machal nade. To pachi kotene kod twak bende en mane nyakoro ge jwang yana mondo adhi e kaunti ma Migori nitiere chenro mag kedo kod tuo mar malaria to ahinya mano ma geto pok mag nede mag suna matimore kaunti ma Migori. Adatura achiel kachiel kod jafwambo marwa Jojuma ka en e kaunti ma Migori mondo mi okonwa ne mathoth matimore kaunti ma Migori kotenore kod lweny mar kedo kod
tuo mar malaria. Jojuma oyawre Migori cheyo machal nade to nyaka sani chenro sechopo kanye ka irango level 4 hospitals mopogore opogore mantiere county ma Migori machiegni. Erokamano Cleophas, county ma Migori wachieo makare ka bedo chieng' ma kawuono chenro maduong' bende nyaka sani kro dhi nyime osiptal oduni ma Migori level 4 en mano mar chiwo nedego mag suna. Ma bende ma achiel kuom yore